Von Marandan. Yare ane. Yar panti no bona ngati. Ni kunu mga juwa ngwan wabire duka nyore gaga. Yar panti no. Niane ma. Kenna kuni mane kinet gi line gi tonjige kaka ka level gi wuk ma jabe. Ma. Dikim kuma ko kamera jo penyo ne ane. Jo penyo ne no gi mo wacho. Ma ngeni wan wero nyisa niya nikoni kinyiew ne nyako anda marati mani luongo na mani kunya ko dwanyre live kinyiew ne nyako ang'o wa marati anda marati gido lugo ni kinyiew nyako anda marati ichomo kuma nyako no dwanyore to kinyiew ne white mano nyako maler ko ngeni ing'iyo nyako be midak main godi to chala nango menya ne bape koni kura ne mai kuro mano kuro bago panty ing'iyo kanyo mai ngama nyiewe kuro ngene odo nyiewo ngene kinyo ko mo jajuang nyakoro ko bae ke nyakoro dwanyore period odhi aya kuro yerna manyalo dhi koda ng'iyane I don't prefer ma nya dhi koda ma gulane ma ngini ma to kuto nyien nyisane ai ma jatigo nyalo dhi koda bado umatu ko rien new fashion underwear new fashion underwear ba so nyaki ngeni makwa ngeni gimnyeso no loso kulunye gijwane gini meke ochikore pir genogi nyangia kama fine kineno bateka en kamoteno penj be kamoteno kanye butele baya ngene gemi wame ne chuote wan ke modi waro imbe nyisa kuro neno kama mama furumbanya walok no furumbanya men mafurumbanya ne mama furumbanya kuru koni mwade chigo kuru wakao kuru an kuru gimatimore kinano ka kuru wabiro ma serious kama kuru wan serious odangowa wabire od ilungo ne beauty ma beauty ko ngeni orwakore na ko gimnya kwa team nyaka ngani kono ne namba mutiyo go muto uri panti gi samo wage duka Nairobi to miwa namba ne nani ne do namba ne 0707 wa chinege 04 02 96 77 mane na okwanu ka itudino kafiu ineno gima important manuoni ka wacho niya magi ma important oponi ne gema wangana ni ngete be ngene amejaka yijo lengine onyulo wonya seme amatanya kuronduso pamoja na jamdusu mwenyewe Stevenos comedian also is around bas wa kudusu osimo kapeta nikoro wan ngene kaka names jago ko mwenyewe sema Nairobi kacha kawuno obiru nyaka Migori County kama iluongo ni Kenya Town wan ngene ko badala madala ingin jogo ko ne waga mane video sama ne kandera mutiji kacha ko na live jaduong moro matike boyo sama ijugo gika anyisi ni kawuna duogo kijana kendo ni jakoko mwenyewe ananyola rayon 11 serious iwijo wakono nyuko ga juang ne omera men jake di imbe ingini min jake men ge nyako tinde ke vyake oya kwadi panti magda ko kono genda munyiu anyisi ni nyocha gi wacho ne jaduong an mai panti madwa tene men jake men jake panti ni men jake ko nyako promote amada kide unyiro kunya seme men jake nyaka timagowa nyaka koro nyako tigi ma ngene jomoko ngene samoro ko bito ni chora ne gini maber ko nyaro mo men jake amena ma ko romi ko kujali romi limanyi ko mapandi ni men jake otimagowa gini rome men jake ber ga gi mapeng mapeng ko mara ting ber ga gowa lengine le kendo kolo kolo gini gelen ni ko gani jako ko sami ibiro Nairobi ko na mata gimoro baba to kra ko na mata mana ko kinya romi ne mano ber gi men jake ma ber gi men jake ai seriously men jake wangni wangi to mai ngane ibi wanyi sine wangi jaduong chelungo ni Chief JJ wamai jaduong Stevenos comedian wangi biro mari basi nje kumunyewe jakoko mwenyewe hivi jamnusu bokolo ne ya kumoro mentie okawe moro masia oterne mama ta ko kilungu nyengano mama ta ko penye ber wawenere uru